Kar seche mag onyango chieng' tich adek e jumani, ndege mar piny Egypt ne omol e paw ndeke maduong' ma JKIA. Otese mag goyo ombulu mag jolar tend piny mag kauntis 18 ne owuok e piny Greece, ranyisi makende ni ikruok ne yiero maduong' mabiro ochopo e ng'iende. Kata kamano, jalar tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga to nigi ng'ur manyien ewi ikruok ne yiero mabiro. E oboke margi ne IEBC, aput matayo kampens mag Raila e yiero mahigani owacho ni e kinde limbe margi e piny Greece, e kambi magoyo chapa otese mag yiero mabiro, agents magi ne ofwenyo ni IEBC ne ogoyo chapa form 34A ariyo machal. Azimio medo wacho ni bang' penjo, IEBC ne odwokogi ni form 34A mamoko mane ogo chapa idhi miyo agents mag jochung', joneno mag yiero, ute fwambo, kaachiel gi bao ne jopiny e dheot mag polling stations. Kata kamano, Azimio ne okorwako dwoko makamano. Azimio bende oyango ne gifwenyo ni IEBC ok dhi goyo chapa form 34B mar yango dwoko mar jolar tend piny e yiero mar dwe manyien. Kaluwore gi obokeno, IEBC ne onyiso Azimio ni form 34B ok ochuno, kendo mano emomiyo ne gionge kod chenro mar goyo chapa forms makamago. Tend Azimio la Umoja koro dwaro ni jakom IEBC Wafula Chebukati oluong romo kod jolar tend piny duto mar twak ewi weche ariyogo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.